Haya, wachaka ni chindu marwa mar Buch Jopiny. Honorable Eddy Oketch min Seneta Migori ni kodwa kaero kama na inya kumiwa siche gi Seneta. Kama na Trevor. Nyaneni gi jakom kawuono kupango lokruok mane nie Senate kanyo. Lokruok makoro biro sani ni. Odhi medu teku nang'o nikech jomoko ncha paro ni kar mondo ulok jotelo go. Ok utem lombo jouma no dhi State House go mondo giwe wach mar dhi State House no gidong kudu. Sani loko muloko telo ni. Dhi medu teku nang'o koro. Mokwongo akawo thuolo ni endi mar moso oganda jokanya nam. En odiochieng' maber Nyasaye sama watwagi. To watwake Buch Jopiny. Tiende ni kata mambe siasa kumwantiere ni endi teko ni kum jopiny. Ing'eni ng'eny jomodhi e bunge samoro wigi wilga ne japinye mondike, japinye boss mare. Koro gima mora gazimio en ni kinde duto wadhi gi pach japiny gi dwach japiny to gi gigo kuma japiny de gomo mondo timre e gik magitimo. To achiel kuom gigo mwatimo e bunge wakalo chike manyalo konyo japiny. Koro chike manyalo konyo japiny gi kiyudo ka nitiere sirikal to nitiere jowachon ne nungo ni opposition. Masani endi nungo opposition, wan gi nungo ni majority gi minority. Koro wanosani wane minority e ot mar Senator kaya chande. To minority no endo nitie paro moko ma samoro inyo japiny ma kaka senators ma wuok e Azimio wanyago mondo paro go kote obed mesa samiyalo. To ka nitiere senators moko mosewuok modhi obed e sirikal mobedo e State House to samoro dwach gi gik ma gikele od bura en gigo eko ma State House dwaro. Ok en gigo eko ma jopiny dwaro. Koro lokruok mwatimo gi eki watimo mondo wakaw senators ma kaluwore gi pacho kaka jo Azimio gin senators go eko motegno kendo mongirore e odwa mar Azimio kaendi madwa timo dwach japiny. Mimi kan wakaw Senator Dama Lekina ma Narok magona na japiny kabisa wamiye gimi olongo ne whip. To Senator Dulo ma Isiolo en giko osedhi e otanda mar sirikal e State House ko ya chande wawe ni obeda State House kono endo kiko okola tine jopiny ola mondo tine bondiye e State House kocha. Wakao Sifuna bende waketo mondo mi obed ngano endo matino Olekina nikech magi ki jobadhi go ne gigo kuma kale od Senate madhi konyo japiny e od bura mar Senate. Jomi wacho ni tiyo ne bonde gigo kata ini wuone mane kuongi ndiko barua joma no dhi State House kane dwaro mondo gol gi oko e chama. Chung maru sie nang'o okuyie ne ji mar go mbaka gi jo kocha cha kata jo sirikal kose wache nang'o kan nikech gin ne giwacho ne gimomiyo ne gidhi kuro ne gidhi manyo dongruok. To in media achiel kuom joma wuok oko mondiko barua ni jogi koro nyaka golgi. Trevor, ing'eyo na nyiso jopiny apani bang kane weche gi kiwuok na dhi e radio Mayienga manyiso jopiny ni mokwongo weche mowuok gi ekien pogruok e paro. Ok en gik ma dongere wacho ni ma personal, ok ni wagore kindwa wawegi. Emi na kwero ni kik wayanyre ka jotelo kata kik wandik nyithindo moko e Facebook ni yanyo jotelo moko. Apani naneno kane itimo weche kane timo news ano kata Sabina Chege odwa ywak ni jomoko nitie mondike Facebook gi jotelo wetegi mayanye. En gima rach ka jatelo yanyo ng'ato nikech upogoru e paro. An jotelo manodhi e State House gi eki gin jomwa lurore go kendo aonge kod gi nyiego mora mora kata gi sigu mora mora kata gi ng'ikruok mora mora e kindwa wawegi. Gima opogore kaendi Trevor maduong' en paro. Pach jo Azimio to gi pach jo ODM kaka party en ni ka japiny omiyi teko moyieri ni dhi e od bura miluongo ni bunge to teko te mag bunge japiny omiyi e lwete. To tich bunge en ni mondo mi olos chike manyalo konyo japiny kopo ni sirikal inyo japiny. Sirikal mwaluongo ni executive kama president nitie gi ministers mage nigi mwandu mang'eny kabisa. To ka onge ng'ama cheko gi kata nyapara margi to ginyalo chaka timo gik moko dhi kare. Kuom ranyisi Trevor king'iyo chakre ne wayudu uhuru marwa nyaka higa 1994 weche mag budget mane somo e Kenya ka ni somo gi mana e State House. Ne president bedo piny gi technical advisors mage mag ministry to giloso budget makata wabunge okoneno budget go eko. Kaso budget wagiseloso to gitero gik mana kor gwenge gi.
mane omiyo higa 69 kod abich ne ndigi miluongo ni section paper 10 mano kawo pinje moko kor gwengewa ka indi moko ni pinje gi eki ok gin pinje motere maendeleo ma iyudo ka counties 13 mane mandalogo eko nogwe oko mobedo marginalized to gima nyalo konyo counties go eko en bunge motegno emomiyo jakom Raila Amolo Odinga nogore matek mondo obed gi katiba manyalo bedo gi wabunge nigi teko mar siemo ba president nigi teko mar siemo ministers mondo kik gitim ang'owa kik giloso chike kindgi giwegi omiyo ne gigolo wach mar loso budget e treasury okel loso budget e bunge koro kiloso budget e bunge ka indi tido ka mjumbe nyalo keto gimodwaro e bunge mjumbe nyalo keto pesa modwaro e bunge CDF nyalo keto program e bunge oko dhi ka president kidhi ka president ni dhi manyo dongo ka president ino ni mondo budget olos ka president gik moko dhi timore gik moko ariyo namba 1 idhi bedo gi president ma en dictator ma kosenyisi ni dong chakedo gi gimore budget koro karo chik mo marache bunge madhi nyo japiny kana wundi kana oda mondo us Sony kana oda mondo us Chemelil kana oda mondo us Gogo Falls to dhi chuno ni koro yie nikech nosemigi gimoro ang'owa e state house kaya chande to malich moloyo en ni kamano endo timore to ng'ati miyiero ma mbunge ni endi ok nyal fuolo sama ok nyal fuolo no endo president bedo dictator koro kata ka ji dhi yiero nitie ndalo moko mane Moi sirikand Moi iro ka dio kata DC kata PC emane simo jopiny niya gweng' ma kama wada mondo ng'ama kama obed ang'owa MP gigi ne timore ok en miriambo ido ka kata ma Migori iwacho ni nyatike ido ka ni siemo ni MP mari Moi wacho ni ng'ama kama MP makama ok tim yiero nikech iseyie ma dictatorship odonjo to mane gimiluongo ni demokrasia ma joge wanogorene ma wuone wanogorene kwere wanogorene gi mokelo koro mane pogruok mar paro mantie mane pogruok mar paro to ere kaka riembo gi konyo Oketch nikech ing'eni jomoko wacho ni mano chalo ng'ama dwa tong'o lwete nikech koro iyo wangi dendi koro itong'o lweti nikech adieri makende ni ombulu tema dhi konyo kaka kweth mar Azimio ka koro jogi ero odhi State House to iwo wang kodgi golo gi kanyo makuru golo gi chama konyo nade kar wuok kodgi to lombgi to nisin joka ma wan gimono watimo kawe uru dhi kocha cha Trevor onge ng'ama iyo wang' anyisi ni pare mopogore emino ka nyaka ncha weche gi chaki onge kama oseyanye mbunge wadwa kata oseyanya mang'eny ng'eni oseyanya moloka oseyanya Sabina Chege kidhi e mbui kor mbui ka nitie ojume moka kawa nyithindo moko magimiyo pesa makoro yenya aratiro to ok en ich wang' an kata sani ndiki luongo wadwa wetena manodhi e bunge gi manodhi e State House gi eki anya kedo kada bedo kodgi piny mondo ariyo kiparo ni be gima timo ne gima ber en mana ni ya chama nigi chike ne Trevor kano go campaign chama mar ODM nomiyowa katiba mare mwasomo maji winjo ni mai katiba mar ODM kaso no ngimi una Azimio Coalition Party manriwruok ma chama duto temo wan go mabende ne waketo mwasomnwa gi kano somnwa chike gi ekite nitie joma nogore matek niya ka adhi mondo dhi oyiera Baba Raila Amolo Odinga yie imiya direct ticket kuom jogi ekite apa ni ji ariyo kende manotere yiero mar nomination jomudong te nomi certificate mar ODM ma direct to nomi certificate ma direct nikech ang'owa nikech jopiny ema nigi teke ODM nikech jopiny go gin members mag ODM koro chike mag ODM gi eki ema wacho ni yawa ka nitiere gross violations gi eki to nyaka idhi disciplinary committee mondo ng'ini yawa be in gi ratiro da chungi chama koro gimono gin gikwonge timo chama wacho ni utimo gima ok oriwore kaka chama dwaro ma kaka chama mar ODM en chama mar demokrasia gida mondo uteg demokrasia mondo japiny kik inyre ni chieng' moro kum gik manotimo maricho mar dhi gocho ngude president mondo omak wi omi gik moko e lwetu koro nyo japiny chama wacho ni yawa wadhi nego demokrasia ka ok iwinjiri gi paro ma chama ni ino ni amano chama koro mano ko gima ko chama ok tim sani to bera ka itimo ng'owa kasa moro ing'iyo kumoro ma pachi riworego ineno to nitie jomoko bende osebedo piny ma achiel kuom wabunge moko biro seng'eni yawa gima watimo ni indi makosa mo nitie kar paro mar ODM gi paro mar jo State House gi eki wapogore matin
makosa koro kan makosa kamano wach ni yawa chama piny samoro ndiko ko chama gik moko both ne ji kata kier monya bedo kumoro wawe weche giki wadhi mbele mane kaka giduoge chama ok ni chama ema dhi manyo kaka aneno kaka nikech chama nokoriembo gi mondo gidhi kumoro nikech ing'eni mane president biro Nyanza Baba Raila Amolo Odinga noluongo governors magwa gi MPs magwa mobedo kod gi piny monyiso adieri ka ker biro wang'eni nitie ugeng'ruok moko mapongo matin ka gi kacha ma ok wayiere go e wach sirikand ni endi ahinya nyaka luwore gi yiero mancho kalo mapok otimne audit moneno kaka ochomo yo to mago wanyago mbaka gi bangi to kata kamano katiba marwa dwaro ni king'iyo weche mag development e yanga mamalo joma nyalo bedo joma nyalo wuotho kodwa maber manya tayowa manigi structures mag dongruok nikech katiba oketo gi kaka executive gin governors magwa nikech kaka MP gi senator wan jogo eko mang'iyo watimo oversight wan nyapara mag jogo eko matimo dongruok imiyo gi pesa to wan wang'eyo gitiyo gi pesa no maber koro ka governor ema timo dongruok kwadhi e gwengewa gilos manifestos mag-gi maluwore gi weche mag dongruok gikete lwet governor to gitimo ang'owa governor wuogi gi president ka gin gijiwo ineno kata ka nitie ng'ikruok moro matin to ng'ikruogno endo gikwacho ni governor ka ndio odhi marach kama ka wajumbe aboro kaka Migori nobedo gi governor piny moro nyaka gi women rep magi winjore ni yawa ma ndi blueprint marwa moketo ne president tiwacho ni this state house idhi luwo ndach gika bija adier ka unji ariyo modhi kech governor onge kanyo kia nudhi women rep onge kanyo kia nudhi wabunge mudong abich kia nedhi koro ka wapenjo to koro iketo wani koro wan okoda dongruok mano ok en adier onge ng'ama dwa dongruok ne joge wan kech wambo ng'enyruok mwan go lakini watime yo moro maratiro ma ok wanyal bedo ni wabede obadho moro ma samoro boinyo waga ng'owa gi wach mag dictatorship manya biro kaluwore gi ketho weche mag bunge nogo bunge piny to Azimio ka endi ntiere mutni moro madhi mbele seche mi ntiere ka endi Jubilee ni winjo kowacho ni koro gin nitie kaka nundhogo gi nokumiyo gi kombe gi kaka ne gidwaro kombe mek komiti okumiyo gi mek Parliamentary Service Commission okumiyo gi mek Yala bokumiyo gi un gi buok moro kaka Azimio ni oteku maru dhi dok chien ka koro Jubilee wuok ni gin gidong mokwongo Trevor en miriambo ka inya wach ni nokwamiyo Jubilee gik moko e Azimio nikech king'iyo od bura mamwalo mwaluongo ni National Assembly ne omi Jubilee kombe ariyo makata mana mjumbe mawuono ni Sabina Chege kata Kanini Kega bene yuwa Kanini Kega ana wuon atiyo nyaka gi mwanduna kamanya ni Kanini Kega ombulu edhie od bura mar ang'owa mar Yala ma wan jo ODM watine Kanini Kega matek mwagone ombulu modhi Yala wagone ombulu jo mang'eny kabisa mawuok e Jubilee mwakonyo gi magiyudo nyaka kombe ang'owa kaka koro king'iyo ute mamalo gi mamalo mokwongo king'iyo od Senate kuma nitie sani nitiere Abdul mawuod Aji machon ne wakete speakers panel iwinja kasto nitiere Fatuma Dulo nomiye whip mar Senate kicha king'iyo e odno endo majority leader omi ODM to deputy ne omi Wiper monso ni Jubilee ne ikombe mang'eny maloyo kata mana ODM e ot mamalo to mano be ot mamwalo koni endi no mi gik mang'eny en mana niya wajumbe gi eki nikech tim marach mano osechakore gi wajumbe wa moko mag ODM mancho dhi e State House omiyo gibedo gi jingo moro ni yawa wambe waring wadhi e State House kaendi wacham moro matin kasto watigi State House gik mwadwaro koro giwuondo jopiny to wan kaka jo Azimio nikech Azimio ok en party adek kende ok en Jubilee gi ODM gi Wiper kende Azimio olos gi party madhi 25 Mose ipo tegno kabisa ngi party mang'eny kabisa koro kaka Azimio wang'ado ni yawa ka jomoko wacho ni gin gidwa uso jopiny mondo gidhi State House kama gidhi gik magidwaro masamoro konyo gi kigin kaka individuals waonge ogi wach makmani wanurwa e od bura gi japiny mineno ni endi manorwa od bura kata Eddy Oketch ni endi kase tiyo matin jopiny bogo ya kogno dumara boro 2027 kagidwa giduoka kata giduoka abodok mai japiny omiyo mondo mwakony japiny adhi magora na japiny e od ni endi ma make sure ni ot mar Senate
ot mar bunge mamwalo otegno kendo siro weche ma japiny dwaro. To jo Jubilee wacho ni koro gibibire romo ma ubago kaka Azimio. Koro wang'eni Friday udhi Kisii kendo kasto biro Kisumu. Kamano. Gini chal ka gima koro dong' e kendu kaka jo Nyanza. Kosini nene nang'o. Mano ok en adier. In fact awinjo ka jomoko nowacho ndalo moko ka ni mano gir jo Nyanza. Mano ok en adier nikech jo Kenya ema timo gini. King'iyo kata mana ka Azimio en sani kigolo kata mana jo Jubilee mabiro tibiro ka nitiere Kalonzo Musyoka ma e dala mar Eastern mangima en Mukamba. Ibiro ka nitiere Eugene Wamalwa, nitiere Martha Karua bende ai got manyiso ni wafuasi gi tebe wande bende wan go. Buche mwarome gi eki mokwongo gin maandamano. Ano ka jomoko ni watimo maandamano okora dongruok. Jo Kenya romo e barazas mag ka giwuoyo ka gigo mbaka. Kech kwa dhi mokwongo iro ka ji kungu bedo mago mbaka kasa jotelo biro to wawuoyo gi jopiny mondo wago mbaka ni yawa kuma piny ochome weche ariyo. Mokwongo e weche mag yiero mane kigo ombulu to yiero mari oko chimo yo mbuchi oko mata ido ko mbuchi lala kamano endo. To mar ariyo wago mbaka e weche go eko mago chumi mar pinyni. Sani endi bech gik moko te oidho malo. Ingi bech school fee oidho malo, ingi bech chiemo oidho malo, ingi bech nyaka bech stima sani. Ichulo siling 1,000 mar stima to imi tokens maromo gi siling 480. Gik moko te bech oidho malo. Koro wago mbaka ni wan kaka jo Azimio to gi jo piny. Ere kaka wanyalo konyo ng'owa? Wanyalo konyo piny. Koro gigi ok en gigi jo ODM kendgi. To be ok en gigi jo Azimio kendgi. Aseneno kata sani endi ogik kuma kata mana jogo eko mane inyawacho ni nego ne Ruto ombulu. Jogo eko be ko osebiro nikech koro uchumi inyo ji te. Koro magi gige jo Kenya te ok gin gige jo Azimio kendgi, ok en gige jo Nyanza kendgi, wadhi pinje mopogore opogore. To moloyo en ni bende ok gin maandamano. Gin buche ma japiny bedo piny gi gomba ka kendgi ni Kenya wadhi kuma chalo nade. Magini ok en mar jo Nyanza kende. Kamano. To sani koro DAPK bende wuok. Ni gimbe gin gi jatendgi men Eugene Wamalo ma embo dwaro olaro kom mar 2027. Mano be kelo yiengni moro. To kata kamano pok notimore. Wiper bende no wuoye kendo Wavinya Ndeti nowacho ni wang' to kokuchung mako lwet Kalonzo Musyoka to gimbe ogichungi ODM. Mago to guru wa statements mag siasa. Lakini gima nitie kende an ngina mora nyaka neno ka gika ilago timore e Azimio ka. Ngi gimomiyo iyudo ka joma nitie sirikal oramo ni nyaka ginega party duto te madong ni wan nitie ang'owa UDA kende. Ineno ka gima luongo ni ku mano timore Jubilee ni endi ino ka era kuma State House moloso gidhi against chik mag katiba mag Jubilee kech wan wang'e wa joma somo koro wasomo chike mag Jubilee wasomo chike mag Wiper jo jite mantie Azimio asesomo chike gi te mondo mi i chok bura mane maigologo Secretary General kata jotelo mamalo mag Jubilee inyama gologi ka party leader ma en President Uhuru Kenyatta kata SG mar chama emoluonga ng'owa bura mane oluong chane tido koro sani endi kata mana Madam Ann ma is the head of register of political parties koro odie sawa mana mondo chun mondo mi chamas gi ogore pinyte. Koro gima timore e dalawa mar Azimio kane yom sawa nikech manyiso ni Azimio oyie ni demokrasi odhi mbele, DAP nyalo timo gima gidwaro, ginyalo loso jatendgi kaka gidwaro ka gigo mbuchgi maber ma giketo Wamalo obedo jatelo Wamunyinyo ene Wamalwa iyudo ka jo Wiper bende wacho ni wambwan gi presidential candidate. Mane momiyo Azimio is a progressive coalition tiende ni oyini ngata chung kasa ka gigndalo wabele go iku samoro iyudo ka gibedo piny kaka jotelo gigo mbaka gikoni koro ya kwariwore kanyakla lakini aki mar ng'ato mabede chama to yienegi kopogore gi jogo eko madhi State House madwa nego chama tema Kenya kaendi mondo wadoge one party state kata chama achiel ma ng'iyo piny mangima. Sadhi kama yo wawang'wa Seneta to Seneta wadu men Tom Ojienda Professor Tom Ojienda be oro message kako wacho ni kaka nindiko barua ni mondo gole oko chama wacho ni en osebedo life member mar ODM kendo pod en e ODM notiyo mana tije kaka Seneta mar dhi kar jot mar jatend piny Kenya. I mean mano kadagi kendo ingini
owadwa ojenda ong'e ni mind is not a personal issue. Ok en wach mar ni an kinda kode kata wangi. In fact, ojenda wan go e kata mai committee. Kata ka wuono wan nyoro wan kode committee mar PIC, Public Investments Committee. Ka uno bene wan kode committee ne wang'iyo weche mag Kajiado, kaka pinje mag Kajiado investments mag gidhi mondo wa make sure ni government otimo ng'owa otegno. To mano ranyisi ma ojenda ong'eyo niya ang'o momiyo wan ka wantie committee kaka senators wanyalo luongo governor ma Kajiado mwaket piny mwakete to tax ni kiko keth mwandu mag jo Kajiado. Wasebedo kode piny mwaluongo kata mana governor ma Nyeri, waluongo governor Nyong'o ma kumoaye ma Kisumu mondo mi kik governor keth mwandu jo Kisumu. Waseluongo kode governor ma Narok be mwaketo piny mwang'iyo ni mwandu jo Kisumu be tiyo maber. Kendo puro dhi luongo governors mang'eny, kata governor ma Migori wabro luongo, Kumae, governor ma Viga wabro luongo. Ang'o momiyo wan kaka senators waluongo jogi eki? Waluongo jogi nikech wan e bunge, japiny omiyo wateko mar making sure ni executive magin jiedi, governors gi president ok oketh ang'owa mwandu japiny. Koro kiwacho ni dhi state house idhi manyo dongruok tin senator. Koro ching makoro president Ruto otimo gimoro mar ketho mwandu japiny. Penje na ojenda niya be wabro oversight kanyakla. Bobedo matek. Monyisi ni ojapati to japati. Kendo en life member kamban life member. Lakini konyalo yiere gi chike mag party. Debede maber moloyo. Kech wambo korani ojenda ni ng'ama professor, ng'ama osomo kabisa. Wambo okudogomb ni mondo mi ojenda wuoge party. Mak mana ni wan gi party marwa man gi chike ne to moloyo be wan gi party leader Raila Amolo Odinga mineno ni inyalo neno ni samoro ng'ikruok moko nobedo matin ni samoro ne gik moko kodhi kwa para yiero mokalo, lakini e history ma Kenya ka Raila Amolo Odinga osegore ne piny ni kendo osetimo sacrifices madongo ne piny ni endi. Nikech Raila Amolo Odinga ni ng'ama en engineer, kata kana joka ni odhi loso kambi ne moro mar engineering farm moro. Sanden ng'ama ngano endo makro nigi mwandu tagalany. O ng'ama ng'ith e piny mangima oloso gigeni. To weyo biashara, oweyo gimoro amora mondo gone demokrasia ma Kenya. Omiyo you can't water down gigo eko ma jakom Raila Amolo Odinga timo Azimio kendo timo ODM mondo kony piny ni endi mondo mi nyathini kaka Tom kata nyathina kaka Eddy Oketch kata nyathi ng'ata ka chieng' moro nyuol tinyuole e pinyno endo ma en free matimo gimoro motimo ng'owa modwaro freedom no en gima okwanya nego mane gima kwawado ojenda mondo understand ni mane gima ODM ochung'ne e gima Azimio ochung'ne te gima Raila Amolo Odinga ochung'ne te gima nyaka wasir kech mane gima promise japiny niya wan jo ODM wasiro gima baba wacho ana we kata nini midhi mitelo no seche manini but Raila kagoro watie awe ni dhibedo wi telo Nyasaye mamiyo ng'ato an tich na yom tich na japiny nora mondo mi atem matek mondo mi warie party mondo party tim gik maber ne japiny ke party gi ekibe gin mana japiny no be wuon party ke ne member mar ang'owa mar party. Koro kuma bokoso japiny bo ni Eddy mu katiko tikoso, lakini telo mana kaka Nyasaye no miya telo ma Migori ni endi through japiny be kaka Nyasaye china miya telo kamoro to mano ke gimo mi atimo gigi eki ana timo gigi eki mondo mi jukumu japiny omiya watem matek Trevor mondo mi timo ng'owa kik kethre nikech katieko Trevor ka okitang' ni weyo bunge ni mbunge nyalo wacho ni entiere otiyo gi president kamoro achiel ni gitimo dongruok. Gima nyalo timore ni biro kata kembe wan go e kor gwengewa ikawo te uso to in nikech in japiny sirikal kiai kin ng'ama onego bed ni represent en MP ni ema sirikal ong'eyo. Sirikal kawo to miyo shares ni ouso Mumias, ouso Sony, ouso Nzoia, ouso Ahero Rice, ouso Gogo Falls. Kaso kose use kamano to jogo se mi shares japiny ri dong kanyo. Ano kadwa shares mag kimbe wa minyalo usi nikech itiyo gi president. Adwa ni mondo ma japiny okonyre nikech ko uso ni kawuono katieko kata ko uso Gogo Falls kata ko uso kambi machal nade gik moko dhi timore nikech lwedo ma private lwedo mok lwet sirikal. Namba 1 yonge control mag joma ndiko kanyo ok nyang'e ni indiko ng'a kanyo. Koro joma ndiko kor gweng'u kanyo te ok dhi yudo ang'owa chances nikech koro ng'acha kelo jomoa oko to moloyo shares ma wuok kanyo bende ok nyal yudo.
ber ma wuok kanyo bende kaka koro stima nyaka chor nuno odonje kor gwengeu bedo maonge to moloyo ni lo manugolo mondo los go gigi kech lobe mantie kembegi koro manogolo be koro dhi koro nyaka wagona go japiny manowuoro e tich mondo mi wa make sure ne japiny okobedo okoyiny gi sirikal nikech wane otanda achiel gi sirikal. Okay. Honorable Eddy Oketch, erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Mano Migori Seneta, opakore ni muok ratego. Erokamano ahinya. Erokamano waro. Erokamano maber. Kamano wadhi yweyo moro matin Buch Jopiny orumo gi kanyo. Bang'e to biro biro gi weche mag ohala gi weche mag tuke bende.